Viscount machigne nyapani mai thuolo mokwongo mobede ratil kaw thuolo mar moso nyikora Mogajwang mulo yawe mana gi kanyo ni mtandao okema kwano mbulu. Agwero kamano en adier ni mae chopo na mokwongo loso gi jokanyanam e ratil. An gima nyalo wacho kuom by election manotimore. Kombe matindo mag ward akawo gini mag seats ma ok kel pek matut sana e weche ma siasa ma national. Kora adwa kawo kombe madongo mane gin 7. Kombe madongo 7 gi kineno kaka ne gibedo spread tineno ka ne gintiere e provinces machon ka adiwa 6. Tiende ne 2 ne nitiere Nyanza, 1 ne nitiere Western, 1 ne nitiere Northeastern, 1 ne nitiere Coast, 1 ne nitiere Eastern. To broadbased otimore nade? Okawo gi te. To i broadbased kar ka endi UDA okawo 4, ODM okawo 3. Mano nyisi kuma piny timore nade? Dhiye. Nikech osebedo ka wachore ni UDA orumo. Koro ka UDA orumo te ere kaka nogik ni gikawo kombe madongo 4. Okay. To jok moko bende osebedo ka seyo broadbased. Ere kaka nogik ni broadbased okawo kombe go te. So mano nyisi ni ka nitiere winjruok motimore e kind UDA kod ODM ka watieko wach mar broadbased 2027 koro wadonje coalition manyien. To coalition no bro bedo mapek makata bibedo mayot mondo rais oyud kata 60% or 65% of the vote. Matiende ni 50+1 cha en gima kore is clear. Wamanyo mana top up mondo chopi e rang'iny madwarore. Okay, thank you very much Viscount. Kendo machigne network mar ratil weke. Ngomi puonjo